Tim mar Kenya mar volibol mar jok machuo KPA kawuono loyo Neno Stars ma Uganda sets 3-1 tuke mag Afrika madhi nyime Kigali e piny Rwanda. Kenya noloyo set 3 kama na set mar ariyo kende manologi. KPA noyudo loch mar 25-21, 22-25, 25-11 kod 25-23. KPA koro donjo e quarter final ka timbe mamoko mag Kenya manie tukego gin GSU kod Equity.